Ochokore kanyo e roundabout ma Kondele kendo ne gitemo wuotho ka gidhi e chuny boma ma Kisumu, kama thoth ji neno kanyo ka noting'o sufuria to kod oluth kuon kaka pile. Omiyo koro sani watudore kanyo kod Millicent Adhiambo. Millicent, tudruok pod ne ok ni kare, kata kamano koro wayudi. Nyiswa ni to chuny boma ma Kisumu chalo nadi? No aneno mbele kanyo tear gas ne osemuochi, apisas mag obila oserakore kod jogo mane ng'anyo. Un bende ne untiere kod thuolo mar bedo kuma ng'anyo nochakre e alwora kata roundabout ma Kondele. Kisumu chalo nade nyaka gi sani? Erokamano ahinya, Emmanuel. Achiel kachiel kowuok Kisumu kama wantie kaendi en kek ma Kisumu maduong' ma bende oganda chopogo Kisumu. Chien kanyo Kisumu kaendi ng'anyo nochakore saa 12 okinyi, ka bende kweth ne wan go kweth ariyo mane timo ng'anyo, kaachiel notelnegi kod gavana ma Kisumu kaachiel kod jalupne, jaod bura ma Kisumu Central Joshua Ron, kaachiel kod MCA ma Market Milimani Adui Seth Kanga, ma bende ne gitelo e ng'anyo ma kamano. Kaka kawuono ne giwacho ni odiochieng' ma kawuono gidwa ni gitim ng'anyo e yo mopogore, ka giwuotho mabor kod chuny boma ka gidhi e kuonde ma yuto ji ni piny kaka Nyamasaria, Molem, Manyata. Ka wuoth ma kamano ne gichako kod Kondele, ka bende seche mane gidhi e wuodhgi no kata ging'anyo e yo mamuol, ne gavana ma Kisumu Ngire Nyong'o nyalo wuoyo ko onyiso oganda ni odiochieng' ma kawuono giwuok oko kaka en obedo wi otel mondo mi onyis ji ni ji nyalo ng'anyo maonge ng'atno maketho mwandu ng'ata ang'ata. Gi e thuolo ni endi bende wan gi kweth mar ariyo ma bende gin to ne ok giluwo yo mane gavana ma Kisumu oluwo. Gin ne giluwo ndara tir kata apaya matir kowuok Kondele ka gitemo yo gi thuon mondo mi giluw wang'ayo mochomo kar jot mar ker. Kata kamano, arita ne omed ridi e boma ma Kisumu kaendi. Kane gichopo e roundabout kata kek kuma chung'e kaendi, ne giyudo bula ma bende nonyalo rakore kodgi moduogo mar chien kanyo. Nyiri man chien kanyo, rakruok oya bedo e kind obila kod jong'anyo ma bende ne bayo kite, kaachiel kobila bende ne bayo iro malungo wang' mondo onyal kegi mondo gitim ng'anyo e yo mamuol. Kasiemo ni batha kacha, inyalo neno ka nitiere kweth mag jong'anyo ma bende ne oseke kod obila ma bende ni e alwora ma skul ma Kisumu Boys, kama bende neno ka gikichore gi chien nikech temo gi mondo mi gidonj kaendi e yor ang'enge. Obim olaw kichore mar ketonegi ageng'a motegno mondo mi kik gichop giketh mwandu ng'ata ang'ata, nikech kaka ineno nyaka sani onge duka moro amora moyaw, onge yor wuoth moro amora madhi kaka pile nikech ng'anyo ma kamago. Bende kaduogi e wang'ayo mochomo Kondele koni endi, inyalo yudo ni kanyo bende oganda oke kendo gichore mabor ahinya, kaluwore ni e thuolo mo okalo chien kanyo ne rakruok oya bedo, kama be nwayudo kata ni e seche mane jogo duoko kite ka gibayo, moko ne tiyo kod orujre, obila bende ne tiyo kod iro malungo wang' ka moko kuomgi to bende nikech chal ka gima ne iro malungo wang' go matin kuomgi mane nigo, gin be ne gitiyo kod kike mondo mi girakre kod oganda go achiel kachiel mondo mi ginyal kegi wacho duok e wang'e. Gi e thuolo ni endi en mana kamano, pod wabedo kaendi mondo wang'e ni to ng'anyo ma kawuono ni kaka jotelo mawuok e boma ma Kisumu nowacho ni gidwa neno ni otime e yo mamuol maonge jonjere mabiro donjo e igi mondo mi oketh mwandu ji. Bende ang' norum kamano e seche mabiro, koso nitie gino manyien madhi wuok mopogore kod kaka osetime e yo mamuol, kaachiel kod rakruok mosebedo e kind obila kod jong'anyo, ma bende wanyalo dendo kanyo ni ne chalo kaka mar oyieyo kod paka ma iriembo gi kocha to giduogo gi koni. Nitie nyaka jogo ma bende ne nyalo mako iro malungo wang' go endi gi lwetgi kendo giduoko ne obila kuma obila ogogi kae. Kendo e thuolono bende iyudo ka jomoko bende ne gweyo gi kopira ka giduoko ne obila, ka bende gibare kod kite kamano kamano. Gi e thuolo ni endi, ng'anyo mane otele kod gavana Ngire Peter Anyang' Nyong'o kod jalupne kod jotelo mamoko e bwo riwruok mar Azimio gi e thuolo ni ne oserumo e flyover ma Nyamasaria, kendo wuoth ne duoko gi Kondele, ma bende kama wachung'e ni warito neno ni to gimbe margi no ang' ne ochop kanye, to ang' norum sadi, to dhi rumo nade. To bende odiochieng' ma kawuono jonjore mane odonjo e ng'anyo ma chieng' wuok tich gimbe kawuono ang' ne donj mondo mi giketh gi ng'anyo. Nyaka sani to onge gimoro amora ma osekethi kata mwandu moro amora. Kata kamano, wuoth, duka, ohala ochung' kendo onge gino madhi mbele. Gi e thuolo ni endi abo duoko ni e studio mondo mi dhi nyime kod kawo mago ma bende timore kotenore kod ng'anyo ma kawuono e gwenge mopogore opogore, ka otenore kod ng'anyo ma bende dhi nyime e piny Kenya kaendi. Emmanuel, an kuomi, nyalo dhi nyime. Millicent, kapok aweyi mondo idhi, en ni to jotelo mane oriwore kod jogi e kinde mane gichako ng'anyo sani gin kanye? Gisewere kodgi kendo koro giwegi mondo gidhi nyime gi ng'anyo, koso pod gintiere kodgi? Nyaka sani wach mane wayudo ma wiye pod gin kodgi kaka ne giya twak gi oganda e flyover ma Nyamasaria, ne gigomo ka gidok gi apaya mochomo Kondele kaluwo wang'ayo ma Manyata kocha cha mondo mi gidog giduok gi kuma ne gichako godo. Nyaka sani onge jatelo moro amora ma bende osekalo e akek yo koma wachunge ni manyiso ni gisetieko ng'anyo ma kawuono, manyiso ni nyalo bet ni samoro gikawo mana yueyo madundo ka gidwa ni gimodh pi mondo mi gidhi nyime giyud teko, to kata kamano onge mosekere koweyo jogo mane gitelo ni e ng'anyo mamuol odiochieng' ma kawuono. Mana kaka jatelo kata gavana ma Kisumu owacho ni kawuono ndo otel ne ji mondo onyis ni oganda nyalo ng'anyo e yo mamuol, to gidwa ni gitim gik moko e yo mopogore kaka ne oneno chieng' wuok tich mane otime ng'anyo mokwongo pacho kaendi. Emmanuel. Erokamano Millicent kuom bedo wang'wa e chuny boma ma Kisumu, county ma Kisumu. Ageno ni tear gas pod ok orako wang'i ahinya kata umi in makare kaachiel kod kweth mag jogo ma gin jopicha. Ibo wang'e ni ibiro bedo wang'wa kendo medo kelonwa weche matimore e county ma Kisumu. Nyakwaro Mgajwang' Millicent Adhiambo kanyo kowuok Kisumu nyisowa ni weche